Kisumu ni dwa kete pesa ni. Tineno kama development mar Kisumu dhi kuom higni 30 mabiro. Planning mar counties is necessary. Gimachielo tich momi counties ma counties ok tim. Koro abro keto Kisumu namba 2 nikech weche machal kamago. Kidhi e county ma chalo kaka Migori. Yeni ok adwa pingo jo Migori ahinya nikech Gavana Ochilo nyamosiepna kendo ne wago kode tich matek e campaign. Wachno ng'ama ber to tiyo matek be. Onge weche mang'eny to tich onge weche mang'eny en osiepi koro ok ipinge na. But tich kiwacho dieri ok anyal dhi Migori. Masiem gimoro achiel maduong' mawacho ni kuom higni 2 gi gavana osetimo kama. But gima nyaka watim be Seth ni kuom governors 2 mag Siaya gi Migori mobiro manyien. Nyaka gisom tich kuom Governor Gladys Wanga. Mokwongo teme choko revenue osud malo. Mopogore gi choko revenue, lose cabinet ni ochop mwisho. Ingeni Migori County nyaka ne donje e devolution. I mean in this term. Migori poko yiero ministers mutieko. Poko yiero ministers mutieko. Migori poko yiero chief officers motieko, mo fill all the slots. Mara dir ibro respond ka. So tiende ni on the side mar governance pango tich. Nikech ok inyal tiyo tich kionge gi gimoro mo kata jotich moromo mipango go tich. Tiende ni watuonore nafas ma nyalo miyo wathuolo mar tiyo mondo walos county oti maber. Kata kamano Migori kaka Sedho wacho ni kidhi go wangi tinyalo yudo ka bet omoro wang' moingo Siaya. Koro wanyalo kete namba 4 to mana ni max ge to tin kabisa to Kisumu. Ka Kisumu ni gi atamalo 70 to Migori wabro miyo atamalo 40. Siaya wabro miyo 39 kanyo. Nikech gin kuonde monego tiye. Gin kuonde mosedong chien e weche mag development. Gin kuonde mosedong chien e weche mag implementation mar devolution. But chutho Cleophas en ni kawuono kidhi e piny Luo tibro yudo school mondik ni County Government of Homa Bay. Ibro yudo Gladys Wanga ntiere gi program Homa Bay miluongo ni Ondoa Kaunga. Yeah? Mano is a signature project ma skunde mag nasari kata ICDs mwalungo ka. Otimo matek mondo gol skunde mag mabati. Koro Siaya be nyaka bede gi gimoro minyalo luongo nying Siaya ni Siaya koro wawuoye gima kama. Wadhi Migori to wawuoye project machalo kama. Wadhi e Kisumu to inyalo wachni ni Kabro. Yeah? Kabro no osekete ntie. Okamano. Koro nyaka wabed gi gik mineno minyalo wachni ya machacha kato wiche mana rangi. But wiche rangi gi county government of Homa Bay, county government of Siaya, county government of Migori. Erokamano, mano e utibene modonjo kata kaka kuom Joshua Nyamori. Giwinjo kanyo ko wacho ni mago cabronomics. Mago watimore county ma Kisumu. Yueno akaw sani koso aduoga wakawe aya. Ogoda aduogo iri mondo miang duog